Ni sana okang'eyo odiochieng' kata otieno ma Yesu biro ma mondo adhi ane dala. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Sawa. Wadhi yudo ndiko kowuok kuom buk mar Zaburi 124. Kendo andika ndiko kama: ka dine bed ni Ruoth Nyasaye ok deka korwa, to ang'o ma dine otimorenwa ni jo-Israel mondo wach niya, ka dine bed ni Ruoth Nyasaye ok deka korwa e kinde mane wasiko monjowa, to dine gimonyowa ngili kowa ngima, kendo ka mirima mager ohewogi kodwa. Semeni haleluya. Omena. Muma wacho kama: oula nene oywawa mabor, chutho pide ne oimowa. Semeni haleluya. Odhi mbele kowacho kama: dine wanimo e pi mabubni malich, wapak Ruoth Nyasaye ma ok oseyie mondo wasikwa otiekwa. Owacho kama: wasetony mana ka winyo mobudho e obadho, omiyo ne obadho otur, kendo koro wan thuolo. Konyruok mana kuom Ruoth Nyasaye ma jachwech piny gi polo. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Omena. Jadolo. Omena. Jadolo. Semeni haleluya. Wayudo somo mar 2 koya e buk mar Isaya 63. Muma to wacho nang'o? Ni chieng' ma Ruoth Nyasaye chulo e kuoro. Andika to lero kama: ni mano ng'a mabiro kaya Bozra piny Edom ka lepe otimo remono. Muma ochako wacho kama: orwakore gi lep duong' kendo wuotho gi tekone duto. An Ruoth Nyasaye ema abiro ka ahulo ni Jerusalem oseresi. Ahulo ni Jerusalem oseresi, kendo an ema an gi teko mar waro ji. To ere gimomiyo lepi tekwar? Ni ere gimomiyo lepi tekwar kamano? MC Dopkid Osiepe. Atimu radio osiepe ga. Dopkid ng'ama nigo osiepe makonyore piny ka. Ng'ama nigo osiepe makonyore piny ka. Bende ng'ama wiye teke makonyore piny ka. Omiyo ahero osiepna mamali safi. Ahero osiepna mamali safi. An bende agolo koka, nyathi gi wini agolo koka. An bende agolo koka, nyathi gi wini agolo koka. Omiyo an gosiepe mapong'o gunia, an gosiepe mapong'o gorogoro, an gosiepe makelo chiemo.